kuom nyagi nyono Batoto Bakongo e gol achiel kuom dhi iwe pi wang'i. Apani tugo ni ji mang'eny wacho na Harambee dhi adhiya nikech koro gine weg nyasi ni Batoto Bakongo go dhi nyorowa. To Nyasaye bende nena panda nyo paro joge. To kata kopogore ni Nyasaye nyo parowa, tapani kit tugo manye jo Harambee Stars onyiso nye ber. Nyakwar Parese ma pod active ma pod go opira iye ka obro wacho ni kit chenjo manye nitiere kaka iluongo. Barapani team mar Harambee Stars nyo timo maber. We achaka mede ni motivation bende nye nitie. Apani jatend piny nyo timo maber, kata coach bende nya winjo ka puoyo ni motivation mar kata jip mar jatend piny manyo konegi ni kuloyo tamiyo gimoro. Bende nyo donje chunye nyithindogo magi tugo maber, kendo en puoch gi pak ne team te gi technical bench mar Harambee Stars. To kwa duoge ikruok, aparo ni koro waseneno gima kisungu luongo ni political goodwill nyalo timo. Nikech bed ni Kenya nigi tukegi to sirikal okukete chunye ni gini nyaka timore maber. VOJ okapar ni de wachopo kumwachopeni. Nikech king'iyo kit donjruok ma sirikal yande odonjore e tukegi, bed no wene gi FKF kende, FKF dino kotimo. Nikech kineno kako jiw pap makasarani, gigo mane kafo wacho ni nyaka keti mo keti, mo medi, mo losi, mo dosi. Kasarani world standard. En pap mopogore gi Kasarani mayande dhi goye siasa. Tidhi were kumira. Tidhi were ni si maombi si ang'ang'o gireka. En pap koro modong' ne opira. Mapani kita jotugo bende koneno to ging'e ni watuge stadium maber. Ing'e ni samoro kidhi go opira to pap mondi chalga kia nang'o. To bende chinyi chude ni to koro kata ka ang'agora piny donga bro tura rumo. So psychology mari kaka jawo tugo, kiyudo ka pap ber, en alwora maber, to bende jiwi mondo tim ang'o mondo tuge. King'iyo weche mag security kaka nyo keti, aparo ni en gino maber ni Ministry of Interior bende no donje mondo ging'i ni to ere kaka jo Kenya gi